Moko kata koko manyocha homuoche kar kunyamula ma Copperhill sub-county manyatike chengeso mokalo yangore ni okelo ywaruok e weche mag kunyamula e kar kunyamula no. Moyange kod commissioner mar county ya Migori Kisilo Mutua. Mutua wacho ni nonro dhi nyime kendo jogo mano kelo koko idhi kawnegi okang' mar chik. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma nigi lero. Ngeso matarika 14 mar dwe ni koko ne owuok e kar kunyamula no mar Copperhill e sub-county no manyatike. Koko manoweyo ka ji maromo 6 moting'o obila 4 kaachiel kod MCA no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ne donjruok. Koko ni ne obiro bang' ka kweth ariyo mawachore ni moko koro siro MC magweng'no Felix Okwanyo kod gavana ma Migori Chileako ne opogore paro kendo rocho bura mane ochan e kar kunyamula no mar Copperhill babede ne yuore kod gavana ma Migori Chileako, county commissioner e county ma Migori Mutua Kisilu kod welo mamoko. Kocha ne achako program mar romo gi jowagi e kuonde ka kuonde kaka kwanono mondo watim negi puonj. Koro gavana no kawo thuolo nikech weche nye wacho mang'eny ni ka gavana temo luongo bura mondo winj gigi to agenda ma josiasa moko dok godo kuom jopiny ni gavana nigi chenro mar kawo jo China mondo duogo ti kanyo. Ka gavana nyo donjo ni dhi wuoyo to nitiere kundi mar group manyoro selosi owuok jiwi got kama ridore to gichako bakite. Pejo maduong' en ni kokoni ne ochakore kanye to ang'o makele. E kinde nonro marwa ne wayango ni kata beni pogruok mar siasa ne nyalo bedo kind gavana ma Migori Chileako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda yangore ni kokoni ne okela ahinya kod ywaruok e chenrogo ma kunyamula e kar kunyamula no. Ywaruok mane kind gavana gi MCA ok oningo bed ni kele ne jopiny kama gitiye kama giyude konyruok. MCA nyocha osebiro mokelo ripode ne ground kaluwore gi bura mane gitimo ka gavana motieko. Koro gavana bene dwa kelo mage titame ni ok onyal wuoyo. Apisano mocho ni chenrogo ma kunyo mwandu ma ebuolo e county ma Migori Joseph Boywo wach directors ma kambi ma kunyo mula kanyo ma oting'o MC no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ja ohala Abdi Khalif osebedo kod pogruok e yore ma kunyo mula e kar kunyo mula no. Gino mowacho ni mane okelo koko. Conflict that came up is as a result of the two owners of the company that are conflicting each other. Abdi Khalif men achiel kum directors mag kambi mar mula ni makoro pogruok nitiere ni ne oyango ni ich lach mag mokum directors mag kambi no emosekelo pogruok kaachiel kod koko e kar kunyo mula no mar Copperhills. It's greed now. That is where the issue is. One of the directors have negotiated with other people outside our negotiation. So it's already a breach of contract. Imagine somebody comes and tells you now you cannot do anything, just go. Khalif ne owuoyo bang' moko kuom jokuny mula ka otelnegi kod MC magweng'no ne obago ng'anyo ka kwede. Exploitation to my people must stop. Not only in Copperhill, to other mining areas too. Michael Okweto men achiel kuom jokuny mula e Copperhill wach ni ywaruok e kar kunyo mula no ok ochakore sani. Jo China magi wuoyi wigi sani ni nodonjo kaeri 2018. 2019 an kaka jakom mar Mineral Marketing Cooperative Society na donjo negi ne wani gi case number 12 wayalo Migori ka 2021 gibiro gi license gichako tiyo gi license sama gichako tiyo gi license ni MCA ma koro sa en mane en director mar kambino. Commissioner e county ma Migori Mutua Kisilu wach ni en kod governor ma Migori kod apisas mamoko mag piny owacho ne gidhi e romo mar puonjo jokuny mula kaka ginyalo donjo e riwruoge mag saga kod ujo ywagi mamoko e kinde mane kokoni ne owuok. By the time I was getting there, I think governor had already gone in, and there was fracas because he was starting to speak. But government is going to take action on the persons that perpetrated the criminality. Tend ODM e county ma Migori bende wacho ne gin bende gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod ywaruok mar siasa ma bende chal ka gima nitiere e kind gavana ma Migori Chileako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda madutogi gin jokanyogo mag ODM. Jodwa dhi biro kod twak mondo wang'e adieri mantie mopogore gi ma iketo kuom jopiny kisiasa. Waseluongo jogego te kendo wabiro ng'eyo kuma adieri nitie. George Juma, Ramogi TV, Migori.